ochiw duoko magi ewi burano. Kata kamano kinde magi kamoting'o Kilja Koroga, Koki Kilukumi kod Ogada Meso okwayo mondo migi thuolo mar goyo mbaka gi achijego kaluwore ni kit duoko mane doho dwaro ne pok giiko. Duoko ma kamano ibiro chiw tarik 25 dwe mar ariyo eka bang'e ibiro ng'ad burano. Kata kamano doho ne owito oko ketho mar ariyo mane odonjnegi godo ewi nek mar nyathi Sharon mane ni e ich e kinde mane okaw ngima Sharon. Migao mar somo oyango ni piny owacho osechwalo maromo bilion 14.3 mar siro somo mag sikunde sekondar mamalo. Ma oyang kod jagoro mongirore migao mar somo Belio Kipsang ma oloso sikund primar ma Moi Forces Nairobi. Belio koni sikunde sekondar ma Dundo noseyudo maromo bilion 15, primar bilion 4.6 ka omenda modong' mag sekondar mamalo bende gisundo mondo migao mar omenda ochwal ni sikunde. Omenda mag sekondar mamalo Belio koni owinjo bed ni osedonjo e bengi mag sikunde kochopo giko odiechieng' ma kawuono tich ang'wen. Last week we released capitation for our junior schools, 15 billion shillings. Last week we also released capitation for our primary schools at 4.6 billion shillings. We have just released yesterday, and I believe most of our schools today in our secondary schools will be able to get their resources. So yesterday we released 14.3 billion shillings for our secondary schools as Tranche 1, and we are working with our colleagues in the National Treasury to ensure that all the resources that we had to release to our secondary schools are released. But I can affirm that our schools are now able to adequately run. Jalup jatend piny Kithure Kindiki obagoromo mar loso thuolo mag tije mopogore opogore ne rowere maromo milion 1 e pinje maoko. Kindiki wacho ni madirom rowere 5,000 oseyudo tije e pinje maoko ka piny owacho geto loso thuolo makamago maromo 10,000 ka higa. Kindiki bende okoni piny owacho osechuo kogno e oraka mar winjruok gi riwruok pinje 6 kamoting'o riwruok pinje mag Jo-Arabu, United Arab Emirates, pinje kaka Saudi Arabia, Qatar, Uingereza, Jerman kanyakla gi Austria mondo olos thuolo mag tije ne rowere mathurka. Oluwo ni piny owacho dhi nyime gi keto winjruok gi pinje mamoko madano ni rowere mathurka oyudo tije e pinjego. The campaign theme of President Ruto was kazi ni kazi. A job doesn't have to be the permanent and pensionable. That's one type of a job. A job is a job. I have seen some people trying to ridicule the young people, the 160,000 young people now engaged in the housing program, saying these are temporary jobs. What will happen to these young people when the projects are over? If we can engage 200,000, 300,000, 500,000 young people for the next 2, 3, 4 years in this program, as opposed to them staying idle, we will have gone a long way in getting jobs for the people of Kenya. And by the time that program is over, we will have devised the next program for short-term, mid-term, or even long-term jobs. Jatend migao mar mwandu manie bwolo Hassan Jo golo siem mager ne kembe madonjo e pacho ka kendo kunyo mwandu manie bwolo tok chik e gwenge ma Nyanza. Koloso e gweng ma Wichlume sub-county ma Bondo oluwo ni piny owacho ok bi yie ne kembe go dhi nyime gi ohala makamano ka gi onge kod obok ma owinjore. Jo mabende ne oten kod gavana mar county ma Siaya James Orengo kaachiel kod jagoro mongirore migao mar mwandu manie bwolo Betty Njagi. Owacho ni dwaro nitie mondo ket okenge mowinjore eno ni otiek monj mapile ka pile nam lolwe ma itimo ne jolupo kod apisa mawuok e piny Uganda. There's a lot of illegal mining activities that happens in the Nyanza region. I have had a meeting with the regional police and the county commanders and others. Nimesema watu wetu wale wanaitwa artisanal miners wasiwahi guzwa, wasisumbuliwe na wasaidiwe kusonga maisha mbele.
Lakini wale wakora ambao wanakuja hapa na mashine kubwa kubwa wanaingia kichaka na msituni kuchukua rasilimali ya mwananchi bila kuongea na mwananchi, bila kuongea na county government, bila kuacha rasilimali hapa, bila kuacha a shareable reasonable amount of money to the people of Siaya, we have no time for them. Right now, Governor, we are the chair of East African Community, Kenya. We'll find a way. We have to come up with a framework on how we in the East African community will be able to handle issues ya wagine wasidhulumiwe na wengine. Because our people don't go there because they love to be in the lake there. Wanapenda huko kutafuta riziki. Si ndio? So we have issues with Uganda and we must resolve them. So we need to develop a framework. I will take time and go there and see my counterpart huko, because we need to solve it once and for all. Nakoro mogika wangi motende kod weche mag rito ngima ni kaunti ma Siaya oketo ayanga chik mabiro konyo e bero ngima mine mapek, rowere kaachiel kod weche nyodo e kaunti no mondo kony puonjo oganda e weche bero ngima joma mine mapek mondo kony jodak e yudo thieth makare. Koloso e kinde keto ayanga chik makamano, Bernard Adala ma en achiel kuom jokanyo e komiti mar thieth e kaunti ma Siaya wacho ni chik makama biro kelo thuolo mar keto omenda tenge mondo kony bero weche mag nyodo kod rit ne joma mine e weche mag thieth. Cynthia Ndar ma bende en jakanyo e komiti no omedo ni chikno biro konyo e kedo kod lwenje mag udi kod kit chwech, landruok kute mag ayaki kaachiel kod yemo hiu ma kwan gi medo idho malo e kaunti ma Siaya. Owacho ni geno margi en ni okang' makama bende biro konyo duoko chien thoe ma mine kod nyithindo kalo e kinde ma gikonyore. Duoko indicators wa piny. Kawacho indicators, kawachako kata gi kaka nyiri matindo mamako iye machon e Siaya County. Wantiere atamalo 21. King'iyo mar Kenya duto en atamalo 15. Koro mano gimoro achiel kende maka waloso ma bill ni dhi konyo wa protect our girls, nikech wadhi duoko indicators go piny mondo nyithiwa oyud kaka nyalo dhi school. Act ni bo konyo wa e Siaya kaka county mondo wane kaka wanyalo tayo jomodak e Siaya te iweche mag nyodo, mano gin mine mapek, mine mobiro konyre, nyathi matin mosenyuol gi nyathi madongo. I realize no most times kasama iketo pesa to irang yomna facilities ma igero od moko, but gik ma lich kaka nyuol rahia go samoro imiyo very less money. Koro mano en teko ma ahinya ma sheria ni miyowa odiochiengni. Fail milia moingo 100 kar dak ma Makande Mombasa koro kia kama ginyalo chomo bang' jopecho moko monjo kuonde ma gidakie kogwen ma kawuono kendo chako daro gi githuon e ute ma yande gidakie. Jogo kata jodak koni ne gipo mana ka kweth rowere moko e bwo arita mar obila omonjo kar dak margi kendo chako daro gi githuon maonge notice moro amora. Kata kamano jopecho go mane ochung' ne chenro mag daro gi koni gin kod chik mar doho moyiene gi daro gi e ute go ma gikoni thothgi osebedo ka ok chul kaka owinjore. Giywak ne sirikal mondo rang kaka nyalo jologi e yo mar no ne giyudo kuonde ma ginyalo jotie. Anza kubomoa, kubeba vitu na kutoa nje. Na kweli hapa hatujapewa notice yoyote. Tungeliomba hata kama ni notice tupewe notice, alafu tujipange vile tayari. Lakini there is no notice, hakuna notice. Nimetoka hata hiyo court order hatujapewa. Nimefanya kazi na posta miaka 35. Leo hii natolewa kwenye nyumba hata sijui niende wapi. Na hatukupewa notice. Ni leo tumeamka tu asubuhi tukapata milango inavunjwa, mnaambiwa tokeni. Hatujui twende wapi. Na hatukuambiwa kwa tokeni. Na kuna watu kama mimi mwenyewe sidaiwi na posta, na teleposta, lakini mambo nitoka kwa nyumba. Vitu vimechukuliwa, vimeenda. Tunaambiwa it is a nation of the hustlers. Which kind of hustlers? We are all hustlers here. We are paying rent of 6,100. We cannot afford 30,000, 400,000. We are paying 6,100. We are hustlers. Watu wana hustle. Wengine wanafanya kazi sokoni, wengine wana vibanda hapa nje. Tukitolewa hivi ni haki kweli hiyo kwa serikali? Hizi nyumba ni za Teleposta pension scheme. Ni nyumba ambazo watu wamekaa kwa muda mrefu bila kulipa rent.
cumulatively rent arrears ambazo ziko kwa hizi nyumba ni karibu 25 million. Watu wengi ambao katika hizi nyumba wakati huu ni watu ambao wamekuwa sublet. Wale original owners ambao walipewa hizi nyumba Teleposta hawako hapa, wengi hawako hapa. Jotelo mawuok e kar chungo bura ma Narok East koro kwedo kang' ma do marango ratich jotich kuom chungo daro obila 194 mawuok e gwenge mag Suswa ka koro burano ibiro ng'ad bang' winjo ywak obilago. Gavana mar kaunti ma Narok Patrick Ole Ntutu notelo ne jopiny ma yudore e kar mohala maduka moja e kwedo nek mar ji ariyo ma obila nochwado gi magina katika 17 dwe mar achiel kani bang' tulo ne muoch e kind jopiny kod obila tok nyamburko moro mar ji giwegi ne tuomo kendo nego rombe 36. Ole Ntutu omiyo bad migawo mar obila ndalo 5 kende mar negi daro obilago ma jopiny koro ongego gi geno kata matin. E kinde ma duol marango kaka obila timo tijgi e pacho ka IPOA dhi nyime gi timo nonro obila mano yudo hinyruok e kinde tulo no pod dhi nyime kod yudo thieth e kar thieth ma e boma ma Nairobi. And let this be known that we don't want them and they need to pack and go. Yes. We are telling the government, and we have already agreed with the Inspector General, that those officers who have killed 2 people can go to other counties. They can go to any other station in Kenya. We want new officers because investigation is still going on. How do we do investigation? How does the IPOA do investigation when the officers who have done that are still there? So I'm saying this as a governor of these people, that all those officers who have been transferred should move immediately. Yes. And we are giving them 5 days. If they don't, we'll come there. Yes. Tutakuja pale. Na tukikuja pale hatutaki tuanze kukosana na serikali. Polisi wakifanywa transfer, what is the point of them going to court to come back to their station? They can as well work anywhere in this country. We have lost life because of them, and nobody has compensated the loss of lives. We want to say that our police hatuwataki hapa. Kodonjo weche mag tuke ni Manchester City ne owuok chien kendo loyo klab mar Bruges gonde 3